Penjo mathoth pod medo nyuolore gimomiyo jatend piny William Ruto nogwelo mana jotend migepe 11 mopogore kod 22 kaka katiba oyie. Bende maling'ling moko lieko ni duond bura mar ODM oloko pache dakika mogik kendo rem chwalo nyinge mag ji adek ne gwelo mag lemo mag tend migepe. Walter Nyambaga nigi mathoth. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries. Bang' jatend piny William Ruto timo gwelo mar jotend migepe 11 kende ma auchiel kuomgi ne gin mago mane othicho oko e lemo mag tend migepe moting'o Profesa Kithure Kindiki, Alice Wahome, Aden Bare Duale, Soipan Tuya e kin mamoko. Penjo mathoth koro medo nyuolore gimomiyo William Ruto de nyal kawo okang' mar chako mana gi ji 11 mopogore kod ji 22 kaka motelo. Okil Wisto Tino kod Benada Ete wacho ni chik oyiene nyaka ji 22 to gi sani to ne otemo mana nywando kweth mag siasa mamoko e sirikal. Sirikal mabade lach madhi riwo nyaka jo manie opposition jo Azimio. Koro pod ok onyalo wacho ni gini ogik 11 ka. Pod onyalo medo namba gi badhi mbele. Kata bacho 22 makatiba wacho cha. To ang'e jok ma Ruto oseyiero kore. Kichwageno ni jok moko madhi biro ka dhi wuok Azimio. Mage timore bang' maling'ling moko nyiedho ne duond bura mar ODM nyong'wony e list mage mag ji adek e dakika mogik kendo loko pache wendho machiegni gi sirikal. Sirikal masani yudo skwet kowuok kuom jo Kenya to kod jotelo mamoko. ODM chal maneno ni gin gi opportunity gi nafas e siasa kae mar donjo e sirikal Ruto. To an gima wacho ga ni donjo e sirikal Ruto no onge ber moro amora madhi bet. En mana hinyruok gi lal midhi yudo iye kanyo. Koro samoro jo ODM paro ni gima tin gidhi bedo gi ber moro. To ber ni ok en bedo ber mar jopiny. Maybe ji adek ma jakombo tero nyinge gi malo kuro. Ibedo ka samoro Mbadi dware, Joho dware, Oparanya dware, Junet dware, Wandayi dware. Koro oketo tula, ugoru uwegi. Yiero manyocha jatelo manyoro jatelo kendo no yiero godo ji 11 ni omedo mana wang'o iwa kaka jopiny nikech o recycle nwa okelo nwa kendo jogo manyocha ne wang'o iwa manomiyo okwadwar tende momiyo nyocha no wacho ni mondo en bedo odhi dala. Nyalo bedo ni thuolo mar duond bura mar ODM goyo breke donje sirikal momiyo Ruto odhi nyime kod chwalo nyinge 11 ne od bura mondo podhi kirito kapo ni ODM nyalo biro loko pache kin duond buche mamoko. E kinde ma duond bura mar ODM bende oket nyakaka kod duond buche mamoko Azimio mowacho ni ngang' ok ne gisir parono. Koro sani jakomo yudore kuma tek nikech nyaka obalance jok madhire ni wadonjo e sirikal gi interest mar jopiny. Nikech kirango Rajasthan ni jopiny onge wach mar tiyo gi Ruto no. Jopiny pachgi en ni Ruto nyaka wuogi. Kapok wabayo jatendwa gi kidi kuom wach mokwacho ni mondo wabed gi national conversation. Ing'eni jaduong' ok owacho ni mondo ji odhi ni koro mondo oriwre gi ker. En owacho ni mondo wayie mondo ji olosi. Wabed gi national conversation mar kelo ji duto te loso ma ji duto te loso kawacho pachgi. Wacho ni duond bura mar Wiper ne omi thuolo mar lemo mar ng'at achiel DAPK bende ng'at achiel magi duto gi kuno kendo gi ng'anjo ma omiyo William Ruto doke kwano nyadiriyo kaka nyalo lomba Azimio mondo sir piny owacho. ODM must treat Kalonzo Musyoka with respect. Hata ndoa watu akwani unilazima. Kuna we. We will not accept disrespect from ODM. Sisi tumewapatia nafasi 3. Sasa mnatuonyesha madharau. Let us be on the right side of history. There are only 2 sides. Either Zakayo's side ama the side of the people of Kenya. Wale wanataka kwenda kula vitamu vya vinono vya Ruto. Wale wanataka kupanda miti na Zakayo kule matunda kule juu. Sisi tunawaambia waende peke yao. Kuro tayari udwa podo ne Kalonzo le machiel. Tumaga mose wuotho kod wigni gite. ODM dwa ka wadek kata 4. Dong tayari gidhi chako gore kae dikin gin giwegi. Okil Wisto Tino lero ni jotend migepe moduoki nyaka koro chak ter kendo go kogno kod od bura mondo podhi ni mar ne giwito singruok mar chamo muma e kinde mane William Ruto oriembo gi ok apisi. Sama ne Ruto chung bolando no oriembo gi tich ne gibedo discharged kuom oath mane gikawono. Kiapo mane gichamono
nosegolgi sigo mane gichiwore nosemagi koro. Nitie jomoko mokwadwa nobed recycled, mago jomokwadwa makokelogi to kendo wabra dok e ng'anyo motegno. Koro wang'ni ok obi bedo kata ni en wach ma jo Gen Z. Wang'ni ji bro ng'anyo ji duto te. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua kwayo